En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo inni wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Moro maintiere okinyi makawuono rwakni machiegni oyawre kendo Nyasaye miwa thuolo mar chopo odiochiengni makawuono kendo mar chako ayanga odiochiengni kawamiga chenro mar piny kod mbako romo wadhi bedo koda kae nyaka giko e chenro gi duto wadhi bedo kae kokolo ni gigo mosebedo katimore kod mago bende mwageno neno odiochiengni makawuono to weekend mar bedo machal nade nyakoro moge jwang jogo duto ma obedo kae ka luwo chenro mopogore opogore mago kama oganda mathoth bedo kacha ka oro paro makaya kod kaya kaka piny Kenya ringo ogonero kamana ahinya okinyi makawuono poch gi pako chop ne jogo duto mane Ramogi TV kendo ne jogo mabende osebedo kanyo ka luwo chenro ni mar piny okinyi kendo wacho ni kachako chenro odiochiengni makawuono mano e chenro mar piny chang mapiyo mano ne Karen Awino mabende en min mare Gabriel Dinda mosebedo kae ka luwo chenro mar piny pile ka pile kwa chiwo to an ga kode kae pile ka oluwo chenro wacho ni okinyi makawuono karotino ma piny orugo do kawuono are chieng' tich abich kama osebedo kanya ka entiere koyudo thieth mano ka entiere HDU ma Kisii Nyasaye mondo miyo ochange kendo ogole otanda mar midekre kendo chopi oriwre kod jokenya mamoko e tije mapile ka pile kendo Gabriel Dinda obed kod chuny makare kidegi mabende min mare kale chitnade machalo kod mano kama chelo bende nyakoro mojang jogo duto maneno kantie gwenge ma otho ai aero kamana ahinya kuom bedo kodwa pile ka pile amose jogo mantiere
Ragengni mane county Siaya muso ya jogo mantiere Luanda Kotieno jogo mantiere Mbeta ancora Mbeta ntie Koswe Areo Koswe Makaferi gi Koswe mantiere gi White Sandy Beaches wacho ni mana gin kuonde manok ahinya mantiere kar kanyo Pochki Park ne jogo mantiere luora mar White House kaachiel koda ka Whatstone mano mayudore county ma Homa Bay luora ma Mbeta Rosinga jogo duto ma oyawo chenro mar okinyi ma kawuono mar mondo mi gine weche manyien kaachiel koda ka moko matimore e piny kod mbaka moro machiegni ubed koda ka nyaka gikone marach keloni weche manyien kato bang'e adonjo ka e gazet nodhi bedo ka kochal nade gazet ma Daily Nation kod mano mar The Standard ka nitiere weche moko ariyo mabende mathoth mantiere kar ka mokwongo Nation wacho ka ni ero en coalition machal nade miloso kar ka iwacho ni divided house nitiere ka nitiere jogo mantiere e kweth mano mar Rigathi Gachagua Martha Karua nitiere Matiang'i kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa Musalia Mudavadi kod jatend piny William Ruto to diere ka divided house ni oting'o Raila Odinga kod joge mantiere ODM mantiere kar ka oriwre gi jok mage ochomo Uhuru obed kod William Ruto kumanyo osiepte ma Kalonzo koso dogin Martha Karua Rigathi Gachagua bomanye koso mago ntiere kar ka mi pe gazet mar Daily Nation giwacho ni en coalition shopping mano mantiere kar ka machielo e gazet mar The Standard nyakora mogi jong bisene no State House manyien kata kido manyien mar State House onike not our State House mano gima ji wacho kar ka wacho ni new design mano mantiere kanyo kama ne olose kod jo wabeberu kendo golo tado marakwar mane ntiere wiye kanyo kendo sani en kore en flat roof mane wach mantiere kar kanyo ka oganda jo Kenya golo paro mopogore opogore to rwak ni bed koda ka e chenro ni mar odhi bedo ka wanone achiel kachiel gikone to Manchester United oyudo loch moro kacha mano dakika moro 75 gido gol achiel an ka kod twak e weche mag tuke sa achiel nyaka sa 2 kato bang'e kaka wanene e redio Ramogi kaachiel koda ka Ramogi TV madhi biro ni sa 2 nyaka sa 4 mar okinyi ma kawuono kato bang'e chenro mano mbaka oromo donjo sa 4 nyaka sa 5 mar onyango koro ikete kar ka watwak kodi achiel kachiel ka imiwa paro ni to chenro biro ni yo machal nade ibiro koda nyaka giko ka SMS line wayawe na 3 ikonowa ni nene ka in kanye gi jok mage to paro en mane kaachiel koda ka Facebook mara mar Ramogi TV kod Facebook mara en Cleophas Oluoch mano kama watwak kendo tudore achiel kachiel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kanyo bedo kodi achiel kachiel arwaki ni machiegni bed koda kanye giko mar chenro achako kod weche manyien to mokwongo magi thond weche. Boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. Mukubali tukae kando. We support another person. Candidate yetu ya urais anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. Watachimba maji, watatuwekea tangi kwa milima. Pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji. Bergora kanya kromo jonya ke giko maga chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch je kisumo kanya kwa mkeo nyaka chisango kawacha okudwechi manyien. Obila ma undanyi e kaunti ma Taita Taveta ochako pedha mar manyo mabusi aboro ma yangore ni ne opondo kowuok e jela ma undanyi. Obila wacho ni mabuse ma opondo go gin Patrick Karisa mane odonjne gi ketho mano mar kuo, Erikson Mwachofi kod Samuel Onyango mane odonjne gi kod ketho mano mag bembo, Alex Makezi Manigi mano odonjne kanyo kod ketho mago mag monj, Edward Maigasho mano mane gi ketho mano mar bambo nyithindo kata bambo nyathi matin, Robert
mchungwa mabende itudo gi ketho mano mar rocho ratiro e yor chuno tim mar hera koda Mwangemi Mwanyange gi Joseph Kalama ma itudo gi ketho mago mag turo kendo kwalo mwandu e udi. Achijego yangore ni nyo tucho witat odno kendo pusore magiringo nonro koda pedha mar gipodhi nyime. Kamachalo jatend piny William Ruto sani koro koni jatend piny Amerika Donald Trump siro motegno chenro mag Kenya karanyisi en okang' mano mar chwalo bila mag Kenya e piny Haiti. Ruto bende otielo ni gisiro okang' mar Trump kumo tim hera e kind chwech achiel mano machal. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka yoro nyiso chung' mar ewi keny mar nyiri gi nyiri e kod chwo kuom chwo mosebedo mbaka e kind pinje. Jatend piny William Ruto koni yawuowi nyaka bed mana yawuowi, to nyiri nyaka bed nyiri, ka chwo bende pod nyaka bed mana chwo. Mano e gima Kenya oyie kuome. Ka weche gi Ruto odok ne godo jatend piny Amerika Donald Trump mayando chwo koke chik makumo timbego. As a leading democracy, that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. The very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says and what our tradition, family, is grounded on. Kolose kindala mane obage kanisa mar Global Cathedral Church Nairobi, Ruto oko ni jatend piny Amerika John Donald Trump siro kang' mane Kenya okawo mar jiwo kwe e piny Haiti. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy, and I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission. Ruto bende okoni uchumi ma Kenya ka dongo sipidi kendo nengo mwandu dok chien kaka yor fungo ngima ne oganda. Just yesterday, we got good news about what God is doing in healing our economy. We have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manen jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kod ogaye machon mar doho William Mutunga koro seyo sirkal nini kod paro mano mar gweyo oko jayal buche mano mar doho maduong' mogik mar Supreme Court kod ogaye mar doho mamalo mogik Martha Koome kanigi loso e gwenge mopogore opogore. Gachagua kod Mutunga wacho ni nitiere maling'ling ni sirkal keto liet ne doho e kinde ni mano mar ikruok ne timo yiero mar higa 2027. Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa toa Martha Koome, toa huyu. Kenya ni nchi ya chukunuku. Because I think a lot of people we are dealing with in this government tell the truth by accident. She has 4 cars, therefore 4 drivers and bodyguards, and that's clear intimidation, of withdrawing it, and it has always been used by the state. They could have told her, but the way it was done, and I hope you have read our own statement about that issue. Ogaye mar Dunbura mar Wiper Kalonzo Musyoka koroko ni onge gima tamo jatend piny William Ruto chuogo duol mar IBC bang' doho mamalo
golongeto mar chiwo thuolo mar chungo duonno. Kalonzo noten gi jagoro maduong' mano mar ODM Edwin Sifuna mabende oseyo moko kuom jokanyo mag ODM mawacho ni ka ok nyal keto sirkal tesre. Otieno Daniel mioler mar wachno. Kalonzo Musyoka ma oloso e kinde twak mare gi jopiny ma Dagoretti North owacho ni jatend piny William Ruto nyaka koro chap nying jokanyo mag aput mabiro chuogo IEBC. Mano owacho kata doko ni nitiere bura machielo e doho mowinjore gol ng'eto mare chieng' tich ariyo. Nimemwambia Ruto ana sababu yoyote sasa ya kutounda tume ya IEBC. Nchi hawezi kukaa bila tume ya IEBC kusimamia uchaguzi. Kalonzo bende osingo mar chopo e doho mar neno ni ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel gi ogai mar okwach kich Ibrahim Amin oduoko penjo weti mar teko rawere ma osebedo kadhi nyime pachoka. Sasa hivi kesho tuko mahakamani. Kama vile wakili Njiro amesema, kesho tuko kwa mahakama. Kama Inspector General wa polisi na director wa CID hawatafika kesho kwa mahakama, alisema he will cite, he will convict and sentence them on the spot. Kalonzo noten gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mabende okawo thuolo no mar seyo moko kuom jokanyo ma ok duond bura mar ODM mawacho ni ok ginyal keto sirkal tesre ka en ochiwore mar dhi nyime gi seyo piny owacho makata tek. Mulinituma bunge nizungumze ama ninyamaze. Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme. Kuna wengine wanasema Sifuna nyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Ayo kamana Otieno Daniel. Machelo mana kaka liet mar siasa medo mana tedore pachokae bende kaka jo siasa mopogore medo guonyo wigi ka gitimo ikruok ni yiero maduong' mar 2027 ka jafamaro aifnye kidilero duond bura mar Jubilee koro yango ni gin kod paro mano mar siro lwedo jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i kaka jal mabiro rakore kod William Ruto e yiero mar jatend piny e ombulu mar 2027. E gwenge Manarok ne en romo manyokelo kanyachiel jokanyo mag duond bura mar Jubilee kotele kod jagoro maduong' Jeremiah Kioni mabende olando ayanga kendo nyiedhe lela ni gibiro chung' kod manen jatend migawo mar arita Fred Matiang'i mar laro kom jatend piny pachoka. As the Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Waende wakae na wale aende wakae na wale wengine. Tuhakikishe Kasongo ameenda nyumbani asubuhi na mapema. Koloso Kioni owacho ni Matiang'i nigi nyalo madwarore mar rakore kod William Ruto kaachiel gi jogo mamoko ma olap dhogi ndong' ne kom makamano. Tafute huyo mtu akuje waungane na wale wengine na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wa kama chairman wa IEBC ataweza? Hata akiweka Kamuketi pale kuna kitu ataweza? Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the really wrong people. Matiang'i en achiel kuom jotend migepe mane ogen e kinde telo mar Uhuru Kenyatta kendo nomi tije madongo moting'o tayo chenro mag sirikal matudo sirikal mamalo kod mago mag counties kod telo e mise ang'wen madongo kata the Big Four agenda, tije mabende Ruto noywak ahinya ni gin mane owalne. Komachielo, Seneta Makisi Richard Onyonka ma en jakanyo maduond bura mar ODM bende nyochiwo sir mare ne Matiang'i kata obedo ni e kinde mamoko nolieko ni Matiang'i nyalo biro riwore kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. If you have a dysfunctional country,
that institutions are not ready to share the cake equitably, then you must look for alternatives. We'll set our own political party. We will go and negotiate. We know Fred Matiang'i is going to win, but he cannot win alone. We are going to talk to everybody. We are going to talk to Kalonzo. We will talk to Gachagua. We will talk to Uhuru. We will even talk to Raila. Magitimore mana dweche moko tok Matiang'i ne liekore ni ochiwo rak ne kambi moro mar piny Canada mondo tim nonro e wimbi mare mar laro kom tend piny. Kochopo sani, oganda jo Kenya koro keto wengegi mar neno ni auka mar siasa ni ochimo kanye, to riwruoge mag siasa biro chalo nade. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Rokomano Efi Nyakidi. Machielo duond bura mano mar National Liberal Party onyiso yie margi ni doho mar apil biro ng'ado makare bura mano chole doho e wiyiero kata wiyiero jokanyo mago madhi bedo ya put machuogo duol mar IBC. Bura no ma ichano ng'adi odiochieng' ma tich ariyo masani bende koro chungo chenro makamano ni mar doho ma Kiambu nyose ng'ado bura machielo mayande kwedo chenro mag chuogo apudno. Kata obedo ni doho ma Kiambu nyocha oseng'ado ni jatend piny nigi thuolo mar chapo nyinge jokanyo mag aput mayiero komishona mag IBC, pod nitie ohinga kaluwore gi bura ma pod ni doho mar apil. Dr. Augustus Muli kod Koki Muli yware wi bedo jokanyo ka Augustus ywak ni duond buch Wiper ne okelo Koki Muli e tok chik bang' kano oseyombe yiero mano otim gi duond buche 23 mag Azimio. Kotwak gi jofwambo, jagoro mar duond bura mar National Liberal Party Omondi Koyo oseo Kalonzo Musyoka kuom ringe doho kata mana bang' domo malo ng'ado bura mayango Augustus Muli kaka jal mano oyier mondo mi chwal nyinge e duolno bang' yombo Koki Muli mane Kalonzo siro. Negi kelo jambetre Koki Muli mondo nodhi opiem kod Dr. Augustus Muli mar National Liberal Party. E Azimio la Umoja One Kenya Coalition wantiere gi 23 political parties. E 23 political parties gi parties apaga uchiel noyiero Dr. Augustus Muli to noweyo jambetre Koki Muli oko. To Kalonzo noduogo neno ni ne okonyal yie gi duoko aina no emomiyo noringo dhi e doho. Oseo moko ma osebedi ka ilieko gi moko kuom jokanyo e riwruogno ni gini e piny owacho kendo gitiyo kanyakla gi sirikal kowacho ni pod gingirore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wan wangirore e duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. E coalition kanyendo kitayo wagogo ai mar Raila Amolo Odinga kanye ema wantiere wan pok wang bedo gi jo Kenya Kwanza e kitanda achiel be wakiagi be okwadwa ng'eyogi wan wang'eyo ni wan jo Azimio. Burano igeno ng'adi tich ariyo mabiro tarik 28 dweni mondo mi ochiw thuolo ne duol mar IEBC ochak loso chenro mar yiero mabiro. Wageno ni the Court of Appeal dhi chiwo duoko makare ma is based on fairness, justice and truth. Duol ma ochung' ne tayo chenro mag piny pacho kae NEC oyango ni ndikruok ne piny ma KEPSEA kaachiel kod mano mar KILEA ibiro chaki tarik 27 dweni nyaka tarik 28 dwe mar ariyo. Duol no bende oyango ni sirkal biro chulo omenda penj ne jopuonjre duto mano omenda penj ne jopuonjre duto ma jo Kenya mantiere sikunde mago mag sirkal kaachiel kod mago mantiere sikunde mag ji giwegi ka jopuonjre ma ok jo Kenya matimo penj go biro chulo omenda. Jofuambo Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Ikruok ne timo penj mar KEPSEA, jopuonjre duto madhi timo penj ni higa ni ikwayo mondo ondikre kochakore tarik 27 dweni nyaka tarik 28 dwe mar ariyo. NEC oyango ni jopuonjre duto mandikore ne timo penj bende nyaka bed ni ochopo e ondamo mowinjore mar timo penj ni. Ne jopuonjre ma idaro kowuok e sikunde ma gintiere kadhi e sikunde mamoko ikwayo ni mondo tim chenro makama ma ok odeko ne tarik 28 dwe mar ariyo kendo time kokalo e mbui. Jopuonjre duto ma jo grade mar 6 ma pok otimo ndikruok e mbui mar jo grade mar 6 bende nyaka ndikre motelo ne ndikruok ne timo penj mar KEPSEA. Ne jopuonjre ma dhi timo penj mar KILEA ma en penj mar temo nyalo mar jopuonjre mang'aw goyo kang' mar dhi timo tije mag lony mag lwedo. Jopuonj ma puonjo jopuonjre gi ema biro nono nyalo margi e timo penj no kendo bang' yango ikruok margi biro dhi nyime kod chenro mar ndiko gi mbui mar KILEA. Bende e penj no sirikal biro chulo omenda ne jopuonjre duto masomo e sikunde mag sirikal kaachiel kod mago masomo e sikund ji giwegi. Kata kamano, jopuonjre ma jopinje mamoko biro chulo omenda maromo siling 750
kinde chenro mar ndikruok margi e mbui mar eCitizen eka giyud thuolo mar timo penj mar KILEA. NEC bende okwayo jotend sikunde duto mochung' ne ndiko jopuonjre mondo oket nonro makare mag jopuonjre ma oting'o nying gi duto kaka giluwore ma ondik mong'ith, kit chwech mar jopuonjre, higa mar nyuol, piny ma japuonjre wuokie, kit somb din ma japuonjre timo, kaachiel kod kit ng'ol ma japuonjre ni godo, ponono ni nitiere japuonjre mani kod ng'ol. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar gedo mano mar Dagpi, mano ma Kigonga e kaunti ma Migori, ochakore bang' kane oyawe ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kaunti no higa mokalo. Chakruok mar gedo no okelo geno ne oganda ma osebedo kani kanyo kod nok mar pi kuom higni mathoth. Jafwambo Jo Juma miyo ler mar wachno. E kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori mar aboro mar higa mokalo, kama bende ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore. Chenro mar gedo mar pi maromo milion 600 e gwego ma Kuria East gin moko mago mane oyawo kod jatend piny Kenya e kinde limbe no. Bang' jada gwego ma Kuria East rito kuom dweche maromo 4 mondo ko chenro ni chakre, geno koro chopo bang' bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne wechego ma keyo pi maonge ka Lake Victoria South Water Works Agency chopo gwego ma Kuria East kendo kawo pacho ganda kaka dhi tim chenro ni mar pi. Wamesema watafanya mambo yote, watachimba maji, watatuwekea tangi kwa milima, watasafrai maji kwa manyumba. 100% of all those who are present support this project. Hiyo ni kuonyesha tunaanza on a very good footing. Hii ni mradi ambayo itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwa maisha ya watu hapa, kwa sababu italeta maji safi ya kunywa, italeta maji ya mifugo. Jalub County Commissioner gwego ma Kuria West Andrew Mwiti mane otelo chenro ni maka opacho ganda ka utede kod gedo mar pini ne ojiwo ganda mondo koro sir chenrogo mag dongruok. Wakati mradi inakuwa implemented, tupate support ya everybody. Hii mradi itafaidi kila mmoja kwa njia moja ama nyingine. Kwa wama administration ya Kuria West tutasupport hii project kutoka sasa mpaka ikamilike. Chakruok ni mar gedo kaachiel kod keyo pini koro kelo geno ne oganda gwego ma Kuria East ma osebedo kod pek ma yudo pi kuom higni malach. Omba serikali au wahusika na mradi huu kwamba maji yaweze kufikia kila sehemu ya wodi hii, kwa mashule, hospitali na sehemu za serikali zote, na pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji hii. Gwengego mag Getambwega mantie kod familia maloga na par gin magwa bende kod geno ne oganda dhi bedo kod pi maler e bwo chendone mar keyo pi ma itimo kod piny owacho mamalo. At the end of this project tunatarajia zaidi ya mboma 10,000 zitafikiwa na maji safi ya kunywa. Vilevile institutions zote za serikali, kutoka shule, kutoka mahospitali, kutoka kambi za chiefs, kambi za AP, kambi za askari zote zitapata maji. Na vilevile hii maji itafika kwa kila mboma. Midusa Paula Gwanda matiyo kod bad migawo ni mar piny owacho ma Lake Victoria South Water Works Agency wach ni chenro ni mar pi ma otisi kaka Kigonga Water Project dhi neno ne sikunde, mier kaachiel kod kuonde mamoko obedo kod pi maler. So kwa hii mradi tutafanya desilting, tutajenga ile vyombo ambazo inasafisha maji na kujenga tanks na kuextend pipeline kwa shule na maeneo yote ambayo watu wataweza kuwa kupata hii maji. Ebwo chenro ni mar keyo pi, yiende maromo milion 10 bende kod igeto pidhi e gwego ma Kuria. Na tutaendelea pia kuhakikisha kwamba mazingira tumeidumu kwa kupanda miti kwa sababu kwa hii mradi tutatenga pesa na kusaidia hawa wananchi watengeneze seedbeds. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anya kwa moja wangi report ma George Juma na wakao godo yueyo masanda kwa sakalo prario kuda boro toksa pagario mano marukinyi makawuono kae ka kala ne ote mokare adek ma jogi bene mosebedo kandiko no kae mbui mago maga Facebook kod mano mara X kod mano mar YouTube kama ntiere kachiel ido thuolo mano mar rangogi kendo imiyo waparo kasani moko kuom ote gi nyakora mogo jonya kasani ukinyi makawuono ma
waseyudo kar kae wanyakalo gi ka wacho ni Run X mano wuod Monica neno waka entiere Mombasa. Erokamano ahinya. Ka Jared Owino wacho no yawre kendo sedonje rupiny. Kevin Ouma winjo kana yo makare game akala. Erokamano Jared Owino mano Kevin Ouma. Jared Owino neno waka entiere Ahero Kasuna chenro mitadua. Erokamano ahinya. Dominic Dhano Riek wacho na yawre ma Dominic Dhano Riek gi wacho ni kantiera wendo Trump otimo maber jowuoyi okend mana nyiri bende odhi mana katedo. Wacho ni mana kaka muma wacho. Erokamano kuom pachi Dominic Dhano Riek. Machielo Sami Lennox oyawre anini maler live. Erokamano. Prince Sami Bernardo Yugi wacho ni en kodwa kachiel neno ka entiere Molem Kisumu. Erokamano ahinya. Ombewa Ambrose awinjo yo makare. La osekalo 30 tok sapagare ka yo masani kaduogo mathoth pod nitiere kikidhi mabona kino weche manyien pod nitiere kodi Kenya kigiko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'ato mar rameny piny. Chick by. Matama yweyo konya sebiro koso dibedie kwero emana ketho kona asebiro los kodawa baba neno matekui. Mondo mi yud wenda mar kaka sikiza tune mari idio *812 *784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar
Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' loch nya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim namchumbi. Wabil chiemo mopogore opogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Ei namni, wantiere kwa dare mopogore. Wan gi lobster. Wantiere gi prawns. Wantiere go kela. Wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa. Wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic kemiolo ne garlic butter be nigi ndadhu ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. Machiegni nyakromo gi Juan kamoro moro maintiere machiegni nono magazet machako sani ayanga gantiere kai kod Eric Okeo Kizito wadano kod gazet okinyi makono chako gazet ma The Standard oyawre Kizito yara nyakla fast okinyi makono chanade gazet wana karka Daily Nation kaka wachako mandange kawa nene kani weekend to bedo na kata weche mag siasa kod mamoko mantiere karka kama e wach mantiere kai mo mipeka uno Cleophas weche thoth weche thoth wachako ko wacho nang'o kothun chiemo no monjwa kendo chwe makara yenye boma Nairobi kae. Cleophas kinde manchi wantie sikuku mar Christmas nchi waneno ka nyichi konga paya mar Kipande Road mano mantie but museum kacha kalore koth kancho chwe to mtokni nchi kwame pigno to kata nchi loso manchi odin kanyo mokuny otogoro matut miloso mar mondo minchi oter pi to Cleophas koth achiel nwaneno ka opong kendo kara jango manchi losi kwa nyiso serikal mar kaunti odogo ng'ene gima nche giloso kaka chal. Ero kamana iwacho ni Nairobi ka koth matin kata koth moro ma unyidhe kama to koro gik moko wuore mondo be ni timore Nairobi kama intie to chion e machanade nyakura moga Jwang wach mantiere gazet gi chalo kamagi sani en mana nyiepo koso en transfer window en ang'o matimore ka pa siasa joma luwa dura nyalo wacho ni en transfer sani ng'ama ntie kama luwo ng'ato koso en pango siasa kaka dibedo kaka ichano nyakura moga Jwang kochopo yiero mabiro wanyaranga ni picha mantiere piny karka wanane ni gindo gi jok mage mosebedo kani machiegni ahinya mabedo dhi bedo kaka wanyalo wacho kani gazet ma Daily Nation kaka ondike ni dibe nitie gimoro mantie jatend piny William Ruto kod jatend migepe Musalia Mudavadi ne giriwo duond buchegi mano
kama giloso United Democratic Alliance Party. Mana UDA. Koro insio donje UDA chuth. Martha Karua gi Rigathi Gachagua noromo kane Juma rumo. Mano kane gintiere dala Martha Karua Kirinyaga. Ndo bang'e gitwako jopiny. Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa osebedo ka wuotho ahinya. Kanyo bende ka gintiere kanyo kod George Natembeya ma gavana ma Trans Nzoia. Chal ka gimipango higa mar 2027 ka yiero chopo dhi bedo nade. E duond bura mar Jubilee, Fred Matiang'i kod Uhuru Kenyatta. Kanyo kama gintiere kanyo wacho ni e chenro mano mar golo William Ruto telo kochopo yiero mabiro odhi chalo nade. Kadiere ka nitiere Raila Odinga. En poko miye ng'ato kora kiani pod orito go kwande ni to kanye monyalo dhi mayot. En mobro loko tugo. Kore wacho na dhi chalo nade. Mano kama ndio miye peke ite mar ng'wen kod ite mar abich mar gazet mar Daily Nation. Wacho ni mana kaka club magadhula kinde yawo mar chiro ji dhi nyiepo. Josesa nyiepo motelo ni yiero mar 2027 Cleophas mano bende kela wach moro mano wach kod Benis Johnson mano wacho ni ka intiere riwruok kendo ibet nyadhes maonge gima chando pachi ng'eni riwruogno ken mano malach ahinya manyateri mabor. Kendo moro bende wacho ni riwruok kata bed no ber kendo kelo loch to gima oseyudre nang'o ok gibed ga mabudho. Mano wach kod Benjamin Disrael mago riwruoge ma koro waneno ka koro gisechak loso gi siasa masani. Wacho ni paw siasa sani koro ntiere kaka osechako lokore. Olokore kendo Cleophas osechako tedre ma jolony weche mag siasa ka Gwanja Giri wache nang'o. Gini nochakre achaka higa mar 2023 kacha mano osetede kamano. Koro gima waneno e riwruoge timre ka gi kacha machien chwa neno ka duond od bura mar Amani chorere kod mano mar UDA. Waneno kanyo bende Kalonzo Musyoka omakre kanyakla kod Eugene Wamalwa ma bende nywaneno odiochieng' manyoro. Kalonzo nyoro nyowuothe boma ma Nairobi makanye nitie gwenge mag Dagoretti South kachacha ma bende ng'an ma bende nyo ni kode wuodhno nyen jagoro mar ODM Sifuna ma bende nyowuoyo kanyo wacho weche go mago matude kod siasa ni en owacho ko wacho weche maricho tiwacho ni koro pingo okang' kata yoro ma ODM oluwo kanyo bende nyo Gachagua dhanda adiere ma Kenya kae en bende mano wuon mtego mano keto mtego State House sani mtego osegol State House koro mtego sani oketne Ruto. Mtego no koro sani oywayo Martha Karua gidwa ni gibed kanyakla mondo gi siasa mar masa mar Kenya mondo gilos riwruok moro ma giwacho nang'o gibro rakre godo kod jatend piny Kenya William Ruto. Uhuru Kenyatta duond od bura mar Jubilee kacha bende weche mosebedo ka wachre gi wacho nang'o jachung' margi ng'ano ma gin godo sani gi paro ni gidhi siro en mana Matiang'i. Mama Tiang'i ni wachne gidre kanyo wachre kanyo osebedo kod romo ka gi ka mamago mag siasa. Wach mantiere kanyo Cleophas maduong' bende en mano mar Raila Amolo Odinga mar ODM. Wang'eyo gi lak seche gi Raila ntiere ng'wech mar laro kom bedo jakom riwruok pinje mag Afrika ma yiero dhi tim dwe manyien. Cleophas duoko mar yiero no ema dhi loko siasa mar Kenya ka dipono Raila odhi oyudo dhi bedo nade. Uganda mar ODM dhi siro William Ruto kaka William Ruto osebedo ka wuothe gwengego mag ODM kadwaro sir koso ka dipono ang'o ni Raila Amolo Odinga orem yudo komno odhi duogo. To koduogo Cleophas odhi siro William Ruto koso en bende odhi chung' ma bende kwa wuotho wawinjo kaka oganda moko kata oganda moko masa mar Kenya wacho nang'o ni Raila oduogi olokre gi siasa ma pacho kae magi wacho nang'o gin gi logbook gari to gibomiyo Raila riembi logbook to gidong' godo. Mano mana siasa kaka osechako bet kendo tedre kendo go ahinya Cleophas owuotho odhi bedo nade odhi bedo mamit koso odhi bedo morochore. Jo siasa tede imanyo riwruok ji nitie chiro inyewe koni gi koni weche wachre gi koni mar menjo ji manyore kata Gachagua nowacho nang'o obro manyo Raila Amolo Odinga we tok yiero mar yuni wang'ia ne tudwa manye machal nade. Koro mogi joma ne nitie diere kanyo ode kanyo ka wacho ni ka oganda duto wacho ni nyalo bedo ni Raila Odinga botiyo kod William Ruto e yiero mabiro mondo gilos gima chalo gi Pentagon mano losi higa mar 2007. Sani pogruok nyalo bedo ni en mane e kinde ma jotelo e duond bura mare mar ODM to nigi duol mopogore. Moko wacho ni wasiro Raila Odinga wasiro William Ruto moko bende wacho ni oyo
ka ijok gi ODM to wuogi idhi riwri gi UDA mano wach senator ma Nairobi Edwin Sifuna ma jagoro maduong' mar duond bura mara ODM nyakoro mogo jwang' nitie sigana mantiere iye kae yiena mondo medhi ite mar ariyo ka ntiere sigana mar report mogol kaka apaya mosebedo kakao ngima ji oganda osebedo ka wito ngima gi apeini nyakoro mogo jwang' mapacho ka to ahinya kirango gi iwacho ka ni ji 13 wito ngima gi apeini mapacho ka odiochieng' kodiochieng' pile ka pile mano kiwacho ni Disemba kende ji maromo 470 nowito ngimagi mano kiwacho ni e higa mangima mar 2024 Desemba ema ne lich ahinya ema ne lich moloyo dweche mamoko e higa mokalo Nairobi kende ka nitiere apeini miwacho ni gin most dangerous roads mano ting'o Outer Ring to en kata kende kanyo bende en ma olich kabisa piny Kenya nikech piny mangima bende nitiere top 5 manya kawo ngimani ahinya Eastern Bypass nitie kanyo mano maka yo airport kocha koro kichomo nyaka Kamakis iduogo kanyo yud Thika Road kod Wayakiwe mano kama bende gintiere kae mano Wayakiwe kiwuok Nairobi kichomo Kaluo mane ndara mitiyogo jok ma donjo Kiambu bende ni kode Wayakiwe kanyo Thika Road jok mochomo Nyeri Murang'a gi jok ma dhi chomo nyaka yo Garissa kida wuok oko mar piny Kenya kichomo Somalia bende mane ma ibotiyo godo Eastern Bypass kod Outer Ring mano kama gintiere no picha bende oket kar ka gin highways magi Cleophas wacho ni masira kindaki be mana kaka isewacho no apaya mar Outer Ring Cleophas en apaya ma bende masira thoro timre ahinya Cleophas kinya parano kamokale okale kinde kama ji jote wan gi Kariobangi wan gi Buruburu wan kod Umoja wan kod Pipeline manyiso nang'o en apaya no ma ji tiyo godo thothne kendo ji ng'ado kon gi kone manyiso nang'o thoth oganda ok ti kod olalo no ming'ado go malo koro king'eno kata kanyo nonro no wacho nang'o jogo ma yudo ajali gin jogo mawuotho kod tiendgi jogo ma iting'o kod apiko kaachiel kod jo riemb apiko mano motosekni ma bende iwacho ni ng'eny ahinya e pacho kae Cleophas koro iwacho nang'o dwe mar 12 ma nywa wuoke ni en dwe no ma masira nyotimre mang'eny ahinya kipimo kod dwe 12 mokadho kanyo miwacho ni ji maromo 400 kanyo no owito ngima mano kipimo kod higa mar 2023 maduto Cleophas nonro wacho nang'o oganda maromo 4748 ne owito ngimagi ma medruok mar 400 kanyo kendo kiduogo pimo gi gana mar 2022 Cleophas ido ka en gino makoro medra ahinya kanyo ma bende ko ma kelo luoro ni to en nade ma nonro mano kel kod NTSA kanyo Cleophas ma bende okete peinigo e pacho kae ma kata kidhi e gwengo mag Homaro kanyo tidhi gwengo mag Salga kondik kanyo idhi yudo Ngata Bridge kantie kanyo Mau Summit nitie kanyo kibire gwengo mag Imbo mar Kenya idhi do Kaburengu Yala Bridge Chavakali kibire gwenge mag Nyanza gwengo mag Awasi kichomo Kisumu kanyo kibire gwenge mag Kiboswa bende kidhi Kakamega daraja mbili mano Kisika chacha gwengo mag Dhowath Chumbi bende oket kanyo kuonde mopogore koro magi apeinigo Cleophas ma masira thoro timre ma bende kore kwa joriembo mar mondo mi gibeda kicha ikwayo oganda matiyo kod tiendgi mar mondo mi gili chike mag apaya joriembo motosekni girem motosekni osekni makare kiko sekni mano manyakelo tho mar oganda koro ma kelo luoro kendo kelo buok mathoth ahinya kalure kaka oganda koro wito ngimagi apaya kanyo Cleophas nyokoro mojwang' so mane kod kuku mare ka wacho ni gwenge ma Nyanza nitiere apaya mano ma Awasi mano mantie alwora ma Awasi mano kama nitiere ka Kisumu Kericho Highway Kiboswa Kisumu Kakamega Road daraja mbili mayudore Kisii mago highways of death mano kako rangi kar kanyo koro mojwang' gin aboro madongo e kuonde mopogore ma pacho ka ondikgi wacho ni gwenge kata regions aboro mantiere piny Kenya kae gintiere kar ka oranga ni ite mar adek nitiere jogo mantiere alwora ma Kajiado nitiere gino ma kosetim kunyo mago mag mwandu e bwolo tiweyo ka ok odin
pi biro donjo kendo gilokre yawo, oselalo ngima oganda. Sigana mantiere ka en mar jal manowito ngimane kodhi tuomo pi. Ne ginyiewo lo Kajiado, ka ginyiewo lo Kajiado, gigedo, gidar gidonje odgi mane gigero, giseka mana dweche 6 kanyo. Kae gima timore nyakoro Mogejwang', gichopo dala gi manyien magisebedo kanyo kendo gisebedo ka gituomo pi kanyo. Koro jaod miyo ni miluongo ni Mubune jaode nowuok odhi tuomo pi gapiko. Bang' dakika manok ok onene koduogo. Wacho ni wadhi arangane kama entie. Kochopo e kware ni oyudo ka kubni mane odhi tuom godo pi gi jaode lewe wi pi. To moko nitie apiko kende apiko bende nitiere mane bathe kanyo. Koro ni nodhi to lwar odonjo e kanyo to wito ngimane. Okaw seche 5 mondo mi jok ma chikore e pi mondo mi okonyre so kata golo ringre ochopi. Mago jok mawuok e alwora kanyo kama gintiere kaunti ma Kajiado. Penjo mantie ni nodhi nyime nyaka karang'o. Niwacho ni ka ok en kata en kende mosebedo, nitie oganda mamoko iwacho ni ata malo 90 mano mag quarries mayudore Kajiado kosetieki. Gik mathoth gi bende ok neni giluwo chenro moketi kata chike moketi mago matayo kaka inyalo bedo kanyo ka iritogi kendo rito alwora. Cleophas, ma wach malit ahinya ma koro yangre ahinya ni kuondego mikunye kite mago magedo mag apaya, kuondego mikunye mwandu mantie lo. Kosetiek kunyogi, jogo kosetieko kunyogi to giwe bugnigo kodong' kanyo matut. Gidong' bugnigo mago makoro lokre kar tho. Gidong' hoho mag tho kanyo e Cleophas nikech sigana ni okete mabende yango ni machiegni ni maromo ji 10 osewito ngimagi e kuonde machal makamagi. Mabende oket nyaka nyithindo kaachiel kod nyithindo 2 bende Cleophas mane owuok odhi oyudo ka owito ngimagi. Mabende koyudo nyuolgi wacho nang'o. En bende ong'ego abal mowacho nang'o. Kaka nodhi oyudo ka nyathino tho ok chal ne ka gima nyathino nodhi olwar motho. Koro chalo ne ka gima nitiere wach moro kanyo machielo. Koro akiano nyalo paro ni nyathino seche moko nitie ng'ama nodhire pi kanyo, nitiere kata jok moko mawito gi kanyo makoro nokwayo mar mondo mi otim bero mondo mi oyanga ne en to nobedo nade. Koro Cleophas makoro nyiso ni jogo ma timo kata makunyo mwandu to duogo weyo kuondgi kodong' kong'amre kamano gidhi ataro mar chik moketi mar ni kisekunyo mwandu kuondgo nego bed ni duogi dinogi. Nikech kata kwaneno Nairobi kae ing'e kware gima notimre kware odong' kamano odong' kanyo miwite ringre. Koro magi monego bed ni irango tiketo makare mondo mi jo Kenya obed gi ngimagi morit maber. Kamano nyakoro Mogejwang' somane ite mar 3 mana ka entiere kar kanyo kaeto bang' warang'ane ite mar 6 jatend piny Kenya William Ruto ochiero twak mano mar Kenya kind chwech achiel. Wacho ni Ruto reignites intersex debate. Mano kane nitiere alam moro nyoro KICC kama wacho kanyo ni en osiero mana gima Trump osebedo ka wacho. Mane gima Muma bende osendiko. Kendo kanyo kama jonego bedi. Kata Muma wacho ni mano kaka Ruto nowache. Mano kaka ne nitiere kar kanyo Kizito. Dichuo bed dichuo, dhako bed dhako. Makidhi Leviticus kar 20:13 wacho nang'o. Ka dichuo nindo gi dichuo kaka dhako, giduto gitimo tim kwero kendo ibiro ketnegi tho, remgi nobed e wigi owuon. Kidhi kar chakruok kama ni chwe dhano, bang' ka Nyasaye nosechweyo dhande dichuo noneno ka en kende malitne to noduogo chweyo ng'ama miyo mar mondo mi obed jakonyne. Nokochwe ne ng'ama dichuo wadgi mondo mi obed jakonyne. Mano koro Muma. Koro Trump, mano Trump mobimbo ndiek marachuny minoaye ka nyicho keta Muma piny ni pap to wacho nang'o. Dichuo bed dichuo, dhako bed dhako. Koro jatend piny Kenya William Ruto bende nyogolo duonde. Cleophas wacho ni nyaparo kaka notedre chien kachacha e tend Joe Biden ka koro piny Amerika nowacho nang'o, nomi jaratiro ni dhako nyalo bedo gi dhako, dichuo nyalo bedo gi dichuo. Nokwalosi pinye nokwalosi. Wanyaparo ni Museveni pinye mare mar Uganda eta nowacho ni mano wach moko yie godo. Koro sani koro ji wuoyo jatend piny Amerika masani no seloso, Ruto bende koro loso, ang'o meno ling chien kachacha. Koso wadbed waluwogi
mago mana weche mar wacho nang'o dwaro nitie maki wach to inyalo koni kiki bi kwechi koso nobedo kamano koro Cleophas magi bende koro iwacho ni ratiro ma bende dose timo ga ng'eto mopogre opogre ma jogo bende dwaro ga mar mondo mi oyang gi koro wacho na ma kind chwech Cleophas kech wacho ni moro bende nitiere kind chwech moro mok nya yango ni ma ng'ama dichuo kata ma ng'ama dhako koro gimbe gidwaro ga ratiro mar mondo mi oyang gi ng'ato nya wacho ni anto koro bet dhako nikech koro en gi kind chwech mok nya yango ahinya ni to bed dichuo kata bed dhako koro sani waloso dhako bed dhako dichuo bed dichuo Trump nosemiyo wayo mano Trump mobimbo diek mara chuny mino ai koro juang mano nitiere kar ka ke wacho ni kado dhi bedo ka odhi e yo machal nade mano iwacho ni okinde oseloso kendo piny kae ka ng'irango nitiere mawacho ka ni wach mar intersex osebedo ka bago oganda mathoth ahinya iwacho ni ka nyalo bedo ni en ng'ol mantiere kind oganda wacho ka ni en kaka lawyer majal mongo ni Kanjama mabende en mochung'ne jakom kata ne jakom mano mar Kenya Christian Forum mabende wacho ka ni nonro mabende osetim kata somo mosesom gigi duto wacho ni gigi duto kama gintiere ok chungi kendo ok tami mano mar bedo ng'ama miyo kata ng'ama dichuo wacho kato ni it's a kind of disability involving sexuality kaen kanyo nego beni range yo machanade ratich nego beni rito koso gibed kure bathe kacha wanyasuda ne waranga ne kama koro oganda kono Ruto state has no reason to delay formation of IBC Ruto told ma josiasa uchope alam moro Dagoretti odiochieng' manyore ne Kalonzo Musyoka Sifuna gavana machon mano ma Kiambu Ferdinand Waititu dendo bedo karkacha ne gintiere Eden Gospel Trumpet Ministries mayudore Gatina mano Nairobi kendo ka mane gimedo soko wang' Ruto ahinya wacho ni los IBC mapiyo koro nyiso piny Kenya mar mondo mi olos IBC ma koro nyiso piny owacho mano mitayo kod jatend piny Kenya William Ruto mano Kalonzo nyo wuoyo sama koro nyo gintie bure Nairobi kae alam nyo wacho nang'o do no osewuoyo kendo noseng'ado ni kweth mano ket kanyo mar mondo mi orang jogo madhi tayo IBC mar mondo mi omany mabende Kalonzo Musyoka nokwayo Adam Solo mar mondo mi ogwe tao kaka jasumpar ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi odonje panel mar dhi manyo commissioners no wanya par Adam Solo no mitich mar bedo kata jasumpar ne jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni mae dhi kelo conflict of interest kanyo Cleophas ni odhi bedo nosomo pane jatend piny Kenya kendo odhi bedo kama panel mano seket no dhi manyo jogo matayo IBC cha koro wach mar IBC no se wach kamano Gashago bende wache gi kocha Martha Karua benyo wache gi kocha mar mondo mi oket IBC Cleophas wacho ni ber kata chik wacho nang'o duol matayo IBC commission onego bed ni bede apis higni 2 motelo ne yiero ni ma miyo gi kinde makare mar bedo kod ikruok maber matayo yiero maber mokorochore to koro dang bed niya commission odhi oket moleo ikruok dhi bedo nade wadhi bedo go pis mwaiki weche mag chenro mag yiero manyo kata gigi yiero mwabe wasebedo kwa manyo ge penje maoko dhi bedo nade Cleophas magi weche makoro wach mar mondo mi oket kare mondo mi odhi yiero kaka katibo wacho Cleophas mabende Martha Karua kino piny kanyo weche go mago pande kano wacho nang'o chik mano kel ni koro kidhi ka opande ni tichulo siling 1,000 man yo mar tamo godo rowere mar mondo mi okaw opande mago iwacho ni Gensis mabende waseneno ka koro Gachagua mabende koro waneno ka nigi Martha Karua ni gisebedo ka koro gitiyo kuom ojende giketo gemo gi kuno jende mabende giwacho mar mondo mi okaw opande kendo biondikre kaka joluto mbulu makoro wacho ni ayo mar siling 1,000 ni en yono mar geng'o ka koro ne gikwayo od bura mar mondo mi odhi kadh chik ma keto ni ID iyudo nono nyathi kosechopo higa 18 timie ID nono mar mondo gimbende giyud thuolo makare mar gindikre gikaw ratiro mar giket godo e lwetgi mar mondo mi giket telo ma gidwaro Cleophas mano ka gin kanyo koro mojuang' itno mano mar 7 kanyo ma wacha ID no bende chope en chano mar loro ne Gen Z oko koso gichal nade Atuoli wacho kama ondiko kanyo gimomiyo en to nyako tiya gi sirkal Atuoli
wayal always work with government. Sigana ni ite marabiro kanya kama omiye pek achiel kachiel. Nitie wach machielo wang'e ni wan e Januari, kendo oganda dar kawuok e udi mopogore opogore. Oganda dhi kuonde moko. Ada ni atieki, tang'e nang'a yudo thuolo mago mag rango kanyo kaka wadhi yudo thuolo mar neno gazet kata machinglo mantiere kar kae. E ite maraboro. Owacho ni kori nyalo kawo landlord mari ritere court. Kotamre duogo ne deposit. When you can now sue your landlord for rental deposit. Jidar edweni. Makama. Kawa nti akeke wana sigano biro manaka dwe rumo mara dwe mar Januari. Wachome juma ni wanyonka jidar koso juma njito jibete ka monde gina kaka gisodo. Mano ng'eto mogolo kanyo koda Justice Ellen Namisi mano jang'ad bura mano mara High Court. Ji osechako fundo ji dwa dar. Dwe loko ma koro miyo kelwa sigana ni mabende koro dono ng'ado ma laktar Michelle bende nodhi e doho ka koro landlord ne nodagi duoko ne deposit mare kanyo koro wacho ni mabende kane koro landlord kanodagi duoko ne deposit nondiko ne barua manyiso ni pesa no nokawo dhi okong godo gigo manokethre odno. To wacho ni odno noweka ber Cleophas ma kanonyiso landlord mar mondo bi ging'i odno kanyakla kaka chal nok gibiro ne gidagi. Koro nodhi e doho mo doho dhi opedho neno ni naluonge mar mondo bi wang'i ot kaka chal nodagi to ot naweka ber. Koro doho wacho nang'o Cleophas pesa ni deposit maniketo kacho duokni aduoka kendo nyalo tero landlord mari e doho. Mano sigana mantie kanyo. Koro ng'ama tie gi ng'ur moko duokne pesa ne doho yawo dhoge malach pesa ni bo duokni ten mana nang'o ibende we mana ot kaka ne yude we koler kik we ka koro to chido madrisni otore gik moko kethre iwe mana kaka enti duogoni mana pesa ni Cleophas. Nyakoro mogo jwangi winje kanyo so mana gi kumare ite no mara aboro arada jo kae twak mag weche mag tuke kinde mabiro to kisomo ye kanyo gin weche mabed no kelo ni weche manyien odiochieng'ni ma kawuono mano hangi somo kanyo ite mar 10 chenro mantiere mar rwako nyithindo maromo milion 15 mantiere sikul e chenro mar Taifa Care omiye peke ite mar 10 mano lendo mogol kanyo kod migawo mano mar somo ka bathe kanyo bende nitiere weche makoro bende medo wuok kotenore kod Mayo Martha Koome obila marite mano ka irango kanyo ite no matimore judiciary Murkomen noriambo mano wach Mayo wacho kar kanyo kod jatend doho machon mano Willy Mutunga mabende wacho na wasekele kar kanyo e kinde mokalo iwacho ni sani wayudo ne thuolo mag rango gigo matimore e gwenge wantie wach mantiere ite mar 12 wach mantiere ite mar 12 ne kwariwe gi mar machinglo ite mar 13 tangwa chika gi kanyo to wadonjo e nondo magweche mag tuke kinde mabiro iwacho ni investment forum Nyanza is ready to rise main sigana monde karaka koda Elido Walo mabende na pisa serikali ni mano mar Kenya Kwanza ka entie kaka jalup yo mochune gigo jotich e serikali kata service delivery bende ntiere Kizito winjo kanyo gi mondike ngeni dwe mar 2 ka ntie the Nyanza International Investment Conference madhi chakre tarehe 6 nyaka tarehe 8 kodhi bedo kacha Sierra Resort. Cleophas Nyanza bro idho mana mal kendo bo bedo maber ka wecho ket makare ka jogo nyalo paro no ani koro so indam cha inyalo losi manyalo gayo pek mar pi madhi monjo jo Nyanza ka makoro ok ni wacho ni Nyamasaria obaro Nyando baro Kia Sundo baro weche kedhi mokar gi jopiny ma jopiny okido kaka konyore puro mano to konyal bedo makare koro sami wacho Nyanza dhi loso bedo makare ni mago bende gima nyako onego ng'i ma jogo mantie serikal bende odhi olomb serikal mar wach mar koro so en cha loso bedo makare mar mondo mi Nyanza obed makare Nyanza wantie kama ber Nyasaye no gwedho wan kod nam wan kod gode wan kod lope momiyo makoputo kelonwa chiemo wan kod gik mabeyo wan oganda matek iwacho ni maka watiyo gi wach mar jakano to jakano tek to tar koro jaluo tek to tar Cleophas machienglo inene kako kete wang'eyo no bila magwa nitie piny mar Haiti kucho mar kelo kwe kama ne kwe orochore makoro jolwenjwa ben waneno jo pila magwa neno ka gitimo patrol ka gi kacha nwaneno nyaka ka gintie class gipuonjo nyithindo wende wa miwero gi Kiswahili gikedo kod jonjore mabende kineno machinglo wacho nang'o magino chik dhoge
ikudho pier jowaundu ma aitigo mar mondo mi gidhi. To ng'e ni Cleophas gima timre ka, wadugo ng'iyo chien ka iwacho ni nitiere wach moro magidre gi piny mano mar Mungiki. Kweth mokwong waseneno rombe moko machien ka matimre masa mar Kenya kaka jogo neno rocho koro chechni mag nyabedo ni Mungiki. Koro sama wakelo kwe kocha to wacho ni Kenya ka nitiere kweth moro magidore, kweth mar Mungiki, kweth mokwong mano sando jo Kenya. Pod lit no waparo kaka kweth no monjo jodak ma Kariobangi magin oganda miwacho ni joluo mano nego. Kweth ni orako goga raka kakira kod kweth marach mantiere Haiti cha. Aya, nyakoro mojo mano ite mar 13. Ayudo thuolo mar somo gazet mar Daily Nation tibede yo makare. Ang'eni ida neno status ma sani gi status machon ochal nade. Kapok achopo kanyo, ang' idhi ite mar 14 mato mari kora mi makore take away. Assignment koro in mari. Wache kani letter of the day. Ondike kani Raila Odinga, a story of betrayed ideals? Question marks. Mano kamentiere kata kanyo sigana mondi kanyo kod Mohamed Omar Isaac kiwacho ni bende osechung' motegno gi gino mane ugeno kata gino mane e chunye adieri nen mano mantiere kar kanyo kod Ramogi Jwang. Picha mar State House masani kod State House machon omipe ke gazet mar The Standard. Picha no ang'eni samoro nyabedo ni okidhiru thuolo mar nene to mana matin e wiye. Ahora mana mondo mine ane wi en mana witado nikech okapar ka olokore ahinya. Witado ne mogol to koro okete flat roof en flat mae kaka intie nyakora Ramogi Jwang inyane anena kanyo kaeto bang'e Riek Okiya Kizito miya wach mare mogik ewi iwacho ni not our State House map marwa Cleophas mane kaka entiere e witado pogruok mar witado mano mantiere ewi mane kaka entiere. Cleophas kiyelo buge mag historia mani puonjwa e school to kiyelo to ing'iya ng'iya buk kata kapok ichopo kar jot mar jatend piny Kenya ting'iyo kaka State House marwa ne chal. Magi wacho ni ute mag historia gi onego bed ni rito gi makare nikech gikelo nyadhi marwa, gimiwa puonj makare, ginyiso kama to ka koro loke ni Cleophas aneno mana kochal kod mano mar Machakos cha mar Alfred Mutuacha ema koro chal kanyo. Koro kiano nyalo bagwa wabro mana ng'iyo kode. To ute mag historia gi onego bed ni rito gi kaka gincha mondo gibed nyiketi historia marwa obed makare. To ma koro pod bagwa koro paro ni wa Machakos wabro mana ng'iyo kode. Aya, koro Ramogi Jwang ite nene yo machal nade. Anga weni mondo migolo paro ma ukpach jondiko mane makelo giko nyakoro Ramogi Jwang mag weche matimore gazet. Aduoga kod twake nonro mag gazet. Asana loyudo loch moro matin mano twak e weche mag tuke mani bodo oyudo loch moro matin koro kamoduong'ene oweye namba 12 pod giwoke namba okala wacho no wewa pod wan kanyo nyakoro Ramogi Jwang mathoth pod ntiere kar ka. Aduogo kod mathoth Riek Okiya Kizito to nyamoro ahinya gol achiel no Fulham to pod ni mbele wa nyakoro Ramogi Jwang points to pod gino maka pok ochopo 30. Chelsea to osewuok e contest mano kama wantiere kar kanyo. Oriti masani nyika Cleophas Oluoch gi sumo kanyo kar Mokio nyaka Sango aduoga kod Willis Odembe kachiel koda ka Ken Ochola ka warango kachiel weche mag tuke kik dhi mabor. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni